Kata bedni riwruok mar Okinde kaunti ma Kakamega kwedo okang' ma piny owacho kawo mar muko udi e kar dak ma Milimani e boma ma Kakamega. Chenro mar muko udi nomedore kane omuk od mane en jatend migawo machon Amina Mohamed. Od Amina omuki e chenro miwacho ni dwa gere udi ma nengogi oyweyo. Chenro ni dhi nyime sama ojende to koro kwalo mwandu joma omuk utegi. Jodak moko kata kamano orwako muko ma kamano ka giwacho ni ute ma idhi ger dhi konyo joma thoth. Wetu unatunyanyasa sana. Hivyo sio vizuri mtu kujenga nyumba unampomolea nyumba yake ya mamilioni. Ulitusema unataka utusaidie. Hatuoni usaidizi yenye unatusaidia. Hii ni kubomolea kunyanyasa watu raia. Kwa masuala ni sekunde koro yuago deko mar chwalo omenda mag basari